Watieko weche mag tuke koro donjane weche buch jopiny modhi go mbaka gi waziri Judith Oluoch, en jatend migao mar chenro mag jopiny Kisumu. Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi waziri. Ji adi ma oula odaro Kisumu? Erokamano. Kaka iwachono iluonga ni Judith Oluoch, ma en waziri mar tije jopiny, loch nanga ma kaunti, to gi dongruok ming'ado gi ji te. Sani kaka kawuono ji mohula osehinyo gin ji matundo ji 15,000, 15,000. To familia mosehinyore otundo 3,500, ma moko kuomgi ok ni kata mane miechegi. Gin kuonde magijote miluongo ni evacuation centers. To waziri, usetime ang'o nyaka kawuono? Ang'o musetimo ne jogo mohinyore 15,000 mwachogi? Kaka county government ma Kisumu, timo gik ma chal kamae. Mokwongo, ngima duong'. Koro wan tudre kod partners mopogore opogore to gi migepe mamoko. Koro tudruok no watimo gimiluongo ni coordination, mondo watimo gimiluongo ni mapping to kod kuonde ma gin hotspots ma ji ohinyore kod kuonde ma ji owuok e miechegi madwaro kata health care to madwaro chiemo. Koro kaka government mano gimoro achiel mwatimo. Mar ariyo, wasetero chiemo kuonde ma ji ojotego. Watero chiemo e skunde kod kuonde miluongo ni evacuation centers, nitie magin gazetted. Wasetero chiemo to kod gik mamokogo. Kendo watudre kod migepe mag serikal to kod mamoko miluongo ni non-governmental organizations. Kaito watero gigo kaka Red Cross, Plan International gi mamoko. Koro mano be gima watimo. Mar adek mabe watimo gin yawo aoche. Kaka ing'eyo chuodho sani ng'eny. Chuodho sani ng'eny to gidino aoche, to mano emomiyo iyudo ni pi koro landore to donjo nyaka mieche. Koro wan kaka government watiyo gi departments mopogre opogre kachako public works, the city management, man kod joka fire, the life savers, watiyo kod department mar pi. Koro watimo coordination no. Watiyo kod excavators watu ayawa aoche mondo pi oringi. Nitiere joma ywak waziri ni chiemo gi pok gineno. Gwenge manyakach, gwenge manyando, usechopo kuonde marom nade? Dang' iwachno dier ni usechopo ne familia 15,000 gi tek koso nitiere kama pod rem nitie? Wasedhi kuonde mang'eny. Wasedhi Nyando, kata kawuono ne wan Seme, nyoro nye wan Nyakach, West Nyakach. Nyoro bende nye wapogre teams adek, nye wan Nduru, mano en Kabonyo Kanyagwal. Kiny wan Muhoroni. Kata mana Nyakach mineno no wasedhi karibu didek ka wachiwo chiemo kuonde mopogre opogre. Kabonyo Kanyagwal wasedhi nyaka Kadhiambo Kawino, wasedhi Ombaka Nyando, wadhi Ogenya, kuondego wasedhi ete. To gima timore en ni kwadhi e sub counties go, wadhi kuonde ma ji ochokre, kuonde ma gijotego miluongo ni evacuation centers. To watiyo gi administrators ma yudo data mag families gi. To watiyo very closely gi Red Cross, man kod tool miluongo ni Kobo Toolbox, ma wayudo ni families ginadi. Koro kose chanore kamano in a structured manner, wang'eyo ni ji adi mantie evacuation camp. Kaka koro
Ombaka ma bende osebedo very popular nikech ji ng'eny kanyo. Close to 500 families ni kuro. Kore ka wapak gigi so that each and every household yudo gigo. Koro mane kaka wachane kod partners wa mopogre opogre. To un gi chenro mane ka wadhi mbele nikech sikul be koro ya wuok tich. To nitiere jomojot e sikunde. Erokamano. Kaka county government wan kod halls wa mwaluongo ni designated evacuation centers. Wan kod 6 designated evacuation centers. To kendo wan kod the gazetted one magin skunde to gin kanisni gi kuonde mopogre opogre. Skul idhi yaw to mano dhi kelo chandruok mang'eny. To gima wakwayo jogwa nikech nitie moko ma gin gidak gi familia maggi. Koro mantie kuonde ma designated to pod wabedo tiyogo kuonde ma gintiego. To jok mane skul to koro bo chuno ni nyaka giwuok kuondego. To gima be wabotemo timo en loso moloyo ka halls mantie skul molo the county schools mondo ka de giyiene jogi. To gima timre ni wan gi geno ni kaka noseland gi jo meteorological department ni koth nyadok chien. Ka koth odok chien kaka koro Rio nyoro gi kowuono to wabokwayo jogwa mondo odoge mieche. Odong ndala 4 kende. Gima watimo en Idhi mbele waziri. Odong ndala 4 matin. To gima watimo en ni ka ginya bedo integrated within the communities. Nikech gima duong' en ni nyaka gibed in safe grounds. Ok wanya keto gi kuonde ma gi inyore. Koro mane gima watimo gi partners wa mondo wane kaka dwa kony jogi. To ok wabi yie mondo gibed kuonde ma gin exposed. Nitiere weche ariyo miwacho waziri. Mokwongo en ni udhi manyo negi kuonde jot miluongo ni designated camps. Be useng'isogi joma nie sikunde. Useng'iso ni koro un kaka joma ni Ombaka ka wuok ka mae kama udhiye. Nikech odong ndala 4 kende. Ing'eni kata mana Ombaka kanyo. Kata Ombaka kanyo no wan gi halls which are separate from the classrooms. Nitie churches ma nyithindo ok bi bete. Mane gima watimo gi administrators wa. Kaka ing'eyo structure ma Kisumu County Government nitie nyaka village administrators. So through our village administrators mano gima wasenyisogi nikech gitiyo very closely. Gine ma gimiyowa kata data. To wan nyaka gi sub-county administrators nyaka ward administrators. Watiyo kodgi very closely gi national government. National government wan gi the DCCs and the ACCs. Nikech gini en collective action. Wang'e very well ni disaster is a joint responsibility. Koro wamuomre wate watiyo together to communicate gi jogi. Waziri mae kama ne gi chandruok nikech ng'eny gi nyiso ni pok ong'isgi moramora to dong ndala 4 kende to giwuok. Coordination mutimo ni bochomo kuro. Kuonde ma pok otunde pod wabotundo. Kaka kinyen chieng' tich 4 mano wadhi make sure ni tundo negi te kuonde ma pok otunde. Wabo prioritize mano. Mano chenro mokwongo mar keto gi kuonde ma ginyalo jote. Chenro mar ariyo michaki wacho en reintegration ma dho ngere luongo ni reintegration. Mano duoko gi kuonde mane giaye kata kuonde maberberie. Serikal county ng'ama ode nolal, ng'ama ode ula noywero molal te. Mano ng'amida konyo nang'o? Nikech ok inya duoke kama noaye nikech kama noaye no onge gimoro. Be serikal oseyudo negi e kamoro ma gidhi dake miwacho negi ni koro mae kama udhi dake. Kuonde ma giaye ka pod pi nitie ok ginyal doke. Nikech mano wachal joma witogi. Ok wanyal timo kamano. Kaka county government wan gi halls mang'eny. Sani mago ema nyaka koro watigo.
wan gi social halls, several of them. But gima ber en ni kaka level mar pi dok chien nitie mosechako dok. To motamore ahinya to nyaka wayud kuonde mwaketogi. Ok wanya ketogi kuonde ma gibohinyore. Mano ok nyal timore. Waziri, gima bichak miyo chuny ji go kibaji en tuoche. Buse bede gi jolony magu mong'iso mokoronu ni akama kama tuo ilani dhi biro nyaldiema moro dhi biro to teme ang'o mondo mi nyithindo kik hinyre kata jomodak e kuondego be. Kaka county government, department wa mar health is on the standby. One called health centers in all the wards. To gin kod daktache gin gi clinical officers, wan gi community health volunteers matiyo closely gi jogi. Wasebet kwa hold medical camp. Kwa watiyo machiegni gi jo Red Cross. Koro mane kaka watime. To nitie partners moko mabende konyowa nikech sani tuoche mag pigi, waterborne diseases ng'eny. Koro mago be watimo mondo wa ensure ni ji modho pi maler. Mage kaka watime. To waloso medical camp. Kata mana sani, jo Red Cross nyose konwa ni from Monday gidwa chako timo medical camp. Kech waterborne diseases go ng'eny. But Department of Health is on top of mano. Waziri, kugo kwano to pesa di musetiyogo e midhiero ni to pesa di mudwaro. Nikech nya winjo ka jomoko wacho ni onego koro ji ochak go solro. To kata kitimo solro en pesa di midwaro. Pesa di musetiyogo kaka sirikand county ta di mudwaro. Kalure gi kar chiemo wasetiyo gi close to $1,12,000. Mano en chiemo ma gin the non-food items kod mamoko go. Makoro chalo kaka blankets kod gik mamoko mwachiwo. Mano ma county osetiyogo. Mar ariyo, county osebet ka yawo aoche. Ma osetiyo gi pesa mabe mang'eny. Nikech mano wakelo machines on the ground, wa mobilize, sometimes wa mobilize kata mana laborers, nikech pi ng'eny, nitie kuonde ma kata machine ok nyal donjo sani. Koro mano be watimo. Kaito gi coordination mwatimo gi other partners, mano be county ochung'e. Waziri, king'iyo to en ang'o ma ji mupuonjoru kaka sirikal e wach mar kedo gi midhiero? Nikech ng'eny jomosewuoyo godo kata mana jo Red Cross nobedo kodwa ka to ginyisowa ni nok gipar ni midhiero ni nyalo bedo matek kako tekni. Sani koro rusenene. Iga ka bende biro mbele ka. Ang'o mupuonjoru kaka county mar kedo gi midhiero? Erokamano. Midhiero ni wang'e maber ni gima kele gin gik moko ariyo. En pi mayae got lang'o kelo midhiero ni. To donjo through river Nyando. Mar ariyo, nam. Pigni kosetunde nam, ba nam opong'. To koro oduogo okone. Koro odonje mieche. Mano inyo jogwa. Kaka county government, in terms of preparedness, wasebet ka watimo mang'eny, kwa yawo aoche. Iyawo aora mondo gimiluongo ni desilting gi ngere. Mwasebet kwa timo in preparation for this. Kaka county government, kaka asewacho mokwongo cha, watiyo kod national government. Wan gi Kisumu County Disaster Committee. Committee ni nigi obedo chaired His Excellency the Governor, working closely with the County Commissioner. Kaito wakelo all departments, wakelo nyaka partners te ma concerned gi disaster. Ma include jo Red Cross, jo UN, to gi mamoko go mantie Kisumu. Kae mwatime ga planning.
ma meetings gi watimo giga every quarterly nikech wach aora mapong kod wach midhiero ni ok en gimo chakre sani. Kanye mwatimo planning mar coordination. Kaito wang'eyo na oche mage nikech watimo assessment bende. Assessment ni watime in collaboration with partners. Wang'eyo ni mage magin hotspots. Watimo mapping maber. Koro departments, my Department of Agriculture, Department of Water, Department of Public Service, kod the emergency team, yao aoche gi. To mano sebet ka konyo. Gima koro kelo sandruok mang'eny sani, en ni koth osebet ka chwe mang'eny. Koro kaka River Nyando sebet gi dikes. Gin oinga mosebet ka geng'o pi. Koro gima timore en ni piny ochomuomogi. Piny ochomuomogi to mane kwayowa nikech kaka national government iyudo ni the harvesting authority ema loso ga dikes. Koro mane ma waloso kodgi mondo gigi kinya los kata mantie tie nam mondo geng' pi ma koro donje miechegi nikech nam opong'. Koro mano gine loso madhi mbele gi tudruok madhi mbele mondo los. To moloyo ndi nikech mae en gimosebet ka timre igni mang'eny. Mokwongo wakwayo jogwa. Nikech wayudo ga wach kata ka en radio, en TV ni koth biro mang'eny mondo gidhi kuonde ma safe. Nikech adiera ahero dalana. Ka koth biro, koth osechwe ndalo ariyo to aneno ka levels dhi malo to moloyo tie nam kuonde ma ok onego bed ni ji odake. Wamedo kwayo jogwa ni wachako chon mondo wawuok kuondego. Koro mano milome mwasebet kwanyisogi. Mar ariyo en wach dikes masewachono. Mar adek, kaka county government of Kisumu, pod wa appeal to the national government. Kwa kwayogi mondo otiek Korusoin Dam. Nikech Korusoin Dam kotiek, to pi madonjo Nyando koya e god Lang'o ok bibedo mang'eny. En pi mibogeng' inyatigo e puothe, en pi minyalos go power, en pi minyalo los maber ba jibe modhi. Mane kaka en. Un kaka joma nie telo sani, bunyalo singo ne jopiny ni pigni ok be thago gi kendo higa mabiro. Nikech wang'eyo jokor chal mar kor lwasi wacho ni magi mabro timore chiegni higa ka higa. Ang'o mupango sani mar mondo ni isewacho gik mupango go te to udhi timogi mondo kik pini thag ji kendo higa mabiro? Gima nyaka watim gi serikal mamalo, the national government, to kaka county government be en gero oinga gi miluongo ni dikes gi Kingereza. Mano ema dikony Nyando mondo ji kik hinyore. To wadwa commit ni waloso gi serikal mamalo mondo tim mano. Kaka county government ing'eyo ni resources gin limited nikech wa rely on emergency. Mano gima nie chenrowa ma waseketo ni nyaka watim. To kaka ing'eyo ni ka dam maya e wi got malo ka ok oger, to pi pod boridore to pi donje nam. Kaito wabet kod gimiluongo ni backflow. Koro gima wanyaka watim to serikal mamalo be nosechiwo direction ni nyaka ji dar kuonde riparian area, aluora mar nam, nyaka ji dar. To mane kaka serikal ma Kisumo wadwa loso gi jogwa mondo wane kuonde mwanyalo relocate gi. To wakwayo gi ni mondo e chunygi kade giwuok kuondego to wabokonyo. Kech ok wang'eyo kaka koth bobet e ndalo mambele kae.
Waziri, gimoro achiel mwang'eyo ni to mogik mabe damed dhi mbele. Gimoro kendo madamed en ni kaka county government wabo dhi mbele gi yawo aoche, gimiluongo ni desilting, nikech ka pi ringo maber bodonje nam to be koro ji ok hinyre miche, to moloyo nikech kaka koth osechwe mang'eny ni iyudo ni kata ndache okethore, gik mang'eny okethore. Koro department wa mar roads mano tich ma nyaka koro ti sani mabe serikal osechano mondo los ndachegi, nikech mano be bokonyo tiloso drainages. Kaka county, kaka city ma Kisumu, mano en tich magitimo gi through disaster gi, mabe pod en county government. Gitimo gimiluongo ni unclogging. To be wakwayo jogwa, nikech disposal mar gik moko ma koro kuonde mageng'o aora koro pi ok ringi, ji be nyaka take personal responsibility, nikech dumping kitimo kuonde te be cause gimiluongo ni clogging. Mano be wakwayo jogwa, nikech bomiyo pi ringo to dhi kuonde monego gidhiye, nikech mano be miyo ohula bedo mang'eny to cause blockage ma drainages. Waziri, gimoro achiel mwang'eyo kuom jolony en ni bang' ohula kata koth mapek kama, gima biro machielo en oro, nikech cham okethore e puodho, jamni mek ji otho, ji dhi bedo gi kech. Busechako pango wachno sani, koso mano be pod urito kosechope ka koro ichako tuthni kode? Gima nyaka watim en ni department wa mar agriculture already nigi plan madegitim kata ka gidhi chiwo seedlings. Mano gima sani gisechako wacho. Adier wago mos ne jogwa, nikech nyocha gise komo, nyocha osechaka puothe, nyocha osechako dhi maber to koro dhi. To mar ariyo, wach partners wa be pod waloso go, to kod national government be pod nyaka watudrego mondo okonywa e yoregi. Koro department mar agriculture giloso mano, they are handling it. Ka koro watieko, waziri, joma winji sani mawacho ni kony mosechopo negi samoro koro oserumo kendo pod gidwaro moko, ang'o ma dising negi kawuono? Chiemo pod watero, kata kiny wan Muhoroni. Pod wa appeal to partners wa be mondo konywa. Kaka county government of Kisumu, nyicha waseketo kwayowa. Kwayo migepe mopogre opogre mondo okony, ba wachiwo nyaka pay bill number. Waketo nyaka collection center Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground, mondo ng'ata kata organization mora mora, nikech mang'eny osekonyo to pod wakwayogi mondo gimed konyo jogwa. Koro wasechiwo namba nikech nitie pay bill number to nitie account number. Pay bill number en 552-800. Account number be nitie, iluongo ni Kisumu County Emergency Response Account, mantie SBM Bank Kisumu Branch. To account number en 015-241-547-8001. Anyanuoe 01524-154-78001. Anyalo nuoyo pay bill number be, number en 552-800. Koro ng'ata mochiwo gimoro oboneno ka oyudo duoko ni mano Kisumu County Emergency Response Account. Kaka serikal mar Kisumu, County Government of Kisumu,
pod watudre gi Red Cross, watudore gi UNICEF, watudre gi Plan International, watudore kod migepe mopogre opogre nyaka the private sector. Kata kawuono iyudo ni jumbo mattresses ne nitie e field. The Hindu community nyoro nyentie Kabonyo Kanyagwal. Pod watiyo kodgi very closely mondo gikony jogwa. Madawach kendo en ni joma nie chandruok, mana kaka notimre weekend mane Nyando opong' bo bust banks ke. Ka in gi chandruok kamoro amora, wan kod EOC Center, iluongo ni Emergency Operation Center. Inyagoyo namba ni ma en toll free, so that we get response from our team immediately. Number mar emergency toll free en 0800 720 575. That is for evacuation. Maka inyiri kamoro, ibedo marooned anywhere, please call 0800 720 575. Erokamano ahinya waziri. Erokamano ahinya. To pesa di mudwaro, pesa di murem? Koso ng'ato nyalo oro pesa mora mora mengo? Pesa mora mora ma ng'ato nigo, gik ma pod orem to ong'eny kendo ng'eny ahinya, nikech wakia ni kodhni rumo karang'o. To kaka iwacho maber, ji owito gik mang'eny. Giwito jamni gi, utegi okethore, giwito nyaka gik mane gisepidho, nyaka properties gi olal, dhok olal mang'eny. Omiyo ka jopiny nyalo konyowa, migepe mopogre opogre nyalo konyo, nikech wan gi coordination gi committee ma handle this, wabo konyo jogwa mondo oyud chiemo, oyud konyruok. Erokamano ahinya waziri. Erokamano. Mano waziri Judith Oluoch, jatend migao mar chenro mag jopiny kata Kisumu County, giwacho ni gitemo kar ginyalo, to jomohinyore be ng'eny kabisa, omiyo nyaka nembni mwanyalo konyo. Kinyalo oro ni gimoro amora mantiere kanyo emergency ma Kisumu, imiyo gi amiya pesa moro amora mintiere godo mondo mi wakony jowetewa moyudo midhiero kuonde ma gintiere. Wadwoko erokamano ahinya kaka Jaramogi TV kuom bedo kodwa ka nyaka sani. Koro watieko chenro mar Oimore. Belinda Diambo, Nyargema Kale, jaloko marwa, Anto Nyinga, Trevor Ombija, Jandeng'o Panga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Mad Nyasaye gwedhna.